Wang'iyo wechego mag somo nyakora mgajuang' e higa achiel mokwongo tenda William Ruto gino kenge mage ma osego e bwo tend William Ruto. Ibiro paro ni Ruto ne okawo tele kinde mambaka ne goyo ewi chenro manyien mar somo kata CBC. Wuoth osebedo nade? Jafwambo mar Judith Mondi leronwa matut chal mar sekta mar somo e bwo tend William Ruto. Sekta mar somo ne nikod achiedh nade maka kod kacha yare kinde mane piny Kenya ochomo e yiero maduong'. Gichung' mar mane en jatend migawo mar somo machon Professor George Magoha ni somo mag junior school owinjo teri e skunde sekondar. Thoth singo mag Kenya Kwanza e kinde kampen ne en manyo yore mamoko mag choro somo mapachoka ma opogore gi kaka ne oriko itere sirikand Uhuru Kenyatta. E tarik 13 dwe mar 9 higa ma okalo, kinde mane jatend piny Kenya William Ruto chamo e muma, ne osingo mar tiyo kod pach jo Kenya e kelo lokruoge e sekta mar somo ahinya to e CBC. Mane okoni biro timore mana ka jopiny ogolo pachgi ne aput mar somo mane osingo yiero. I will establish an education reform task force in the presidency which will be launched in the coming weeks. It will collect views from all players in line with the constitutional demand of public participation. Kinde ne okokalo. Tarik 30 dwe mar 9, Ruto ne oyiero aput mar rango weche somo. Apudno ne owinjo chiw duoko margi bang' dweche 6. Ne otelnegi kod Professor Rafael Munavu. Tarik 1 dwe mar 12 higa ma okalo, moko kuom lokruoge ne osechak tim. Kokalo kuom paro mane ochiw kod apudno, bang' choko pach jopiny, jatend piny e tarik 1 no ne olando ni somo mag junior sekondar masani yango kaka junior school owinjo dong'ie skunde mag primar. Kwa sababu kulikuwa na mfutano kwa mambo ya CBC. Mimi mwenyewe naamini ya kwamba uamuzi wa kwenda CBC ni uamuzi ambao ni mzuri. Ndalo achiel bang' lendo mar Ruto, mane en tarik 2 dwe mar 12 no, ne ochiwo chik ne duol mandiko jopuonji e pachoka e TSC mondo mi ondik jopuonj 30,000 kama thothgi ne owinjo chwali e skunde mag junior sekondar kochopo dwe mar 1 higani. E dweche 8 mokwongo mag tend William Ruto, ne osegolo chik mondo mi ndik jopuonj maromo 56,000. Ma kata bed ni jatatije mar TSC Nancy Macharia koni podok romgi, to heo kwan mar jopuonj ma osebed ka indiko e piny Kenya hinya to hik sirikal moramora ma okwongo. This year, in January and in July, we've hired an additional 56,000 teachers. We already have a deficit of 116,000 in this country. And we have previously been employing 5,000 teachers every year. So that 1,000 will go a long way. Chiwo chiemo ne jopuonjre e skunde. Ne oriko ichiwo ne jopuonjre maromo 1.6 Piny owacho mar Ruto osebedo katiyo machiegni kod tend counties ahinya to mano ma Nairobi. Kendo jopuonjre manyaka sani yudo sir mar chiemo ochung'ie 4 million e pachoka. We want to increase the number of students under our school feeding program from 1.6 million to 4 million. Paro mar aput mane oyier kod jatend piny bende ne oriwo loko yo ma ichwalo go omenda e kuonde tiegruok mamalo. Apudno ne obiro kod paro manyien mar chwalo omenda ne kuonde tiegruok kaluwore kod kwan jopuonjre magin go kachiel kod somo magikawo. Mbalariany ka mbalariany ne ochiwo omenda mag somo magichiwo, kendo e chak dwe mar 8 jatend migawo mar somo ne oyawo mbui mondo mi jopuonjre or kwayo mag sir kod hola. E paro manyien ni, japuonjre mani piny 45,000 e mbalariany kachiel kod 42,000 e kuonde tiego tije lwedo kaluwore kod nonro mar piny owacho biro yudo sir chuth ma ok ochulo kata siling. Manyalo gini e diere to biro chulo omenda mar somo e 7% ka hola kod sir mar sirikal to biro kawo 93% kaluwore bende kod nyalo mar japuonjre. Riwruoge mag somo ma ok mag piny owacho kata kamano osebedo ka golo ng'ur e wi chenro ni manyien ahinya to e kinde ma jopuonjre nyicha osechako donjo e kuonde tiegruok. Wanafunzi wengi zaidi ambao wamefuzu kwenda katika vyuo vikuu ingali bado wamejipata katika hali ya kutojua kama wataweza kupata ufadhili ama wataweza kupata ufadhili. Na vile vile kulingana na zile sera mpya ambayo serikali imetoa kuhusu mambo ya
kufadhili wanafunzi wengi ambao hawajatimu miaka 18 wamejipata katika ile hali kwamba hawezi kuweza kujaza zile fomu. Ebero sekta mar somo kuonde tiegruok mamalo, Ruto bende ne opodho mbalariany matiyo e yor mbui Open University of Kenya. Tarik 3 dwe mar 8 ne omiyo mbalariany no teko mar chako chiwo puonj mage ka okalo e yor mbui e nengo manyicha gi yango ni en 1,105. The objective was to increase access while reducing the cost of university education in order to finally deliver 100% transition to higher education, whether it is transition to our TVETs, whether it's transition to our VCTs, whether it is our transition to our universities. That transition must happen so that we can continuously sharpen our human capital and use it to drive the prosperity of our country. Kopogore kod sectors ma piny owacho mar Ruto semulo kod lokruoge, moko kuom paro mag aput ne oriwo dwoko piny kwan mag somo mag CBC, golo oko keto e rang'iny skunde mag sekondar, tiego jopuonj kuom higa achiel kapok omigi andika mar TSC, kaachiel kod tiegruok mar dweche 3 bang' tieko senior school, dweche 9 bang' tieko mbalariany e kind mamoko. Gi higa achiel kende to kit somo mar CBC dhi rang'iny machielo mar senior school, pod piny owacho mar Ruto kosegolo paro moro amora, kata bed ni moko kuom paro mag aput to ne omulo senior school. Judith Omondi, Ramogi TV. Bang' tenda Kenya Kwanza donja